ben seche 72 kende. Ini neno nang'e wach ni mokwongo. Wach mar iko mar e bwo seche 72 oken kaka neno maybe kaka ng'e jakom en ng'ama abedo godo higni mang'eny malo mana 18 chuto gina 19 to e ndalo go te ang'eyo ni ok ohero iko mabudho nok ohero kabisa. Anyalo mi examples ariyo. Kane baba na otho 2013 chieng' mane Mutunga court otimo announcement gi plain English to iwacho ni ne giketo ruling margi ni olowa kasto ne tarik 30 dwe mar adek 2013. Bang'e no jakom gi Kalonzo no dhi South Africa iwe moro matin. To chieng' ne mane babu othoe sama ne Mutunga ni e court chat babu aboya tho few hours before nanaga kana Kisumo hospital. To na penje to jakom koro watimo nang'o waika koso mano baba wa Mfangano Kakimba koso watim nang'o nikech imbidhi oko. To nong'isa ne mano na penje nikech ang'eyo chik ne mane maiti ok onego kaw kang'eny ngino ganda wan tie kaka watimo ga igi ariyo kata gi nus samora adek koro nang'eyo kaka en. To ng'isa ni we achop kocha mondo achop milambo mondo agochni. To ng'isa ni wayuda balance apani ma rita mondo aduogi. Chieng' mano duoge no ema nobire ka chopo ka ochopa gi biro Mfangano gi Ken Obura. Then koro mano example achiel mano yie mondo maiti okaw apa ndalo moko 12-13 kane owadgi Ken wuon onindo ne wadhire chon pod wan kijene matin tije jakom ka to kwa mie program anya paro kwa daw kabisa mheshimiwa Ken Obura nyalo paro this so why this long so oken gima waeroga. The latest one en liel mar Jojo Duor bodyguard mar jakom, the longest serving aide mar jakom anyway wane toke kanyo. Ka jakom no ong'isa mondo atem tayo chenro no to no insist nyaka watim kopo mar George, nyasi mar George within the shortest time possible, but no insist gima ng'eyo ni mane ende culture mane kaka jakom believe ni liete nego tim. Jakom ko believe ni liete nego kaw kang'e ndala ng'wen mane apa ni mar George no tim gi ndala beach mar beach no dhi adhiya to en wuon mane nature ne nyaka nen mane Raila Odinga. To in kaka iseng'e Raila kuom higni 19 nen jatelo machalo nade ni in ne oganda nikech ng'ato nigi yo moparo godo Raila Odinga mopogore gi ji ma kaka un mosebedo kode higni madhi chiegni 20. Penjo dwaro mana buk mindiko and nitie moro masendiko gima lit na kawuono ni odhi nikech ncha ware revise ga chapters ne moko mogik apana dek dine bugno wuok 2016 to 2016 no kana an kode South Africa kwa dhi neno yen mama Winnie Mandela or event moro kanyo an gi Winnie Odinga to nong'isa sila gini apani iwe matin mondo igole kata bang' higni 10 mondo bed owuok kaka amema ing'e autobiography mindiko about gik misedhi through kigole sani to bochalo mani do analyze ginane politics, the political space in Kenya. So koro bugno osebede iluongo ni No Higher Trust, My Life and Times with Raila Odinga, the intriguing terrains in Kenya's political landscape. No nego gimalit nano beno ndiko forward mar bugno akoro the manuscript osebedo ready to Nyasaye okawe apoya nono to kwawe mano kaduoki koro ang'isi ni penjo no duongo dwaro buk mapana sendiko bugno. Jakom en ng'ama jaratiro, en ng'ama kowacho gimoro gimowacho no en kuromo kode jo kizungu wacho ni giminene table no
gima prof wacho table mane no nge anything else kende bome saka in fact ajang so sipna ma close ingene Raila Odinga ni joka understand en mzungu ochalo mzungu gimingise no na ngine washimwa man ka Jose deal kode you can take his word to the bank inyaka gimo wacho nino mane tingeni etelo dwaro ngama jatelo ma gimo wacho to timo then jatelo matimo follow up then en ngama etok TV ngente jakoma jonge TV magore ne piny majaboko ne gawachi jo Kenya ng'eyo ni jo Kenya ng'eyo gima jakoma gorwok ne ratiro ma jo piny telo makare te jakom moro ntie ma etok TV etok chiel ka ma jama ofu ntie tamo kamano mwashimo mar maofu dhuluo do aja suba but ntie tamo mar maofu ngama jang'uono ngama nigi kata ngise ni jakom ngene nyathina tu kawuono kanyal to adwa na doga ringa doge ot tinde no ka gino nyalo chande mondo nubed piny kendo kata piwa ng'e nyalo chwer kali winjo kama kelo en empath ma deep kabisa kendo nyalo we gik moko motimo te kata kiyudo lit to nyalo bedo kodi piny mowe kata kimanye yudo ka body gas biro ni koro time rach to ineno ko dawa odwa ng'in to wat ni monindo ni kandalo moko ne dana dorino to odwa ng'ita ang'o monego dani mano tino ka gino kao pache kabisa kendo kodwar wach mora mora mine ka gino miyo kata piwa ng'e chwer tingeni mano ngiso ni en ng'ama ne fatherly no chalo wuoro mar oganda mar ji te iwinjo wachno koro jakoma e tok shield ne en wuon ji no muol kendo jomo seromo gi jakom achiel kuma chielo ng'eni en ng'ama kata kiromogo to kochal jakom moro manyalo yie mondo tiaga somake kata mondo lisa somake nikech ogore ne jopiny koso kamano mwashimiwa en ng'ama muol ochalo nyathi so anya wacho mang'eny kuom jakom to kaka lainya ang'isi ni andiko gi to chieng' moro bugno nyalo wuok seche mi winjo ng'ielo rengo mar Raila Amolo Odinga ne in kanye to ang'o manoringe pachi? Nyo nya dekelo famna matin to kainya kura do around sauchiel kama kura do mang'eny to ka chiew samala market mondo chiewa 8:45 8:45 kuro ka keto sime on taneno miss calls moko mochicha to kainya kech miss calls ango mang'eny ta keto iluongo ni data internet on to neno ka tiji ariyo manyaka yawo seteno sibi ka message nje moko manyaka yawo immediately mok deki ka yawo achiel to penjo moro to ka yawo moro to penja to gi mention nying jakom gi penjo magida penja ang'o matimore ni ang'o maneno ni kura paro ni to ang'o madhi mbele to ingeni samoro ka une ot ka ine bedroom inyalo ni penja ne jaodi temba pana no ka ayurwa kor kano donjone kora atino adonya ne mokwongo internet ang'o madhi mbele Kenya kabisa moro ja kiba samora ja bolo kidik apa na pale as part of life to ngato bolo kidio ma bi afko so mato mane ka uono ke kidinge ni yaka wajo lupo nyaka kidinya ka bole na me ka buoyo che kuo to ka dito gima rumo go de oboga ma dok back na walk ma bedo nam for almost 2 hours atemo na shower aparo na goch India nogeta acha na team na ngoto kadok back to the ngiri ine to kidwa believe koro chalo dream samoro be internet digi propaganda koro dok mana confirm again koro the main handles ka the BBC ayudo to banga no keto nyangoro na message moro ma legitimate tamanyo Dennis Onyango spokesman keta ma advisor sabe hapana office mana antiche tamanyo diaria dek tayudo ka gino no keta namba mabeda robe for a long time mana andika jakom mole mathin and kana chupo kanyo tase ditch the whole day nyaka sani mi adeko ka musa adeko gida kama mali pare